Nawe. In fact, wantie ndara. Ok wago lweny mar pogo gik manono. Nikech chama wa wawacho ni wan chama mar Nationalization of banks. Wawacho And land. chama mar jotich matek. Kendo wawacho ni e weche mag miwacho miwacho ni nationalization of land ni mwanduwa manie Kenya ka nyaka bedie lwet jok mang'eny, ok jok matin manigi mwandu maloyo ang'ono maloyo jomoko. Koro wan wagoyo sirikal mar ji mang'eny, ok mar ji matin. Mano e agenda marwa. Lakini mar ariyo madwa nawachi, nitie gik gimosewach mang'eny ka e iwache e media, aneno ka okil bende ochako wache sani ni dibed ni finance bill ni kolwar to piny owacho ok nyal golo omenda mondo tim ang'ono. Matigo. Matigo. Aparo ni mano miriambo, nikech finance bill ka olwar kawuono, nikech finance bill okelo mana pend chik ma boro donjo mondo okel nitie proposal mosewuokie e treasury kucha mobiro mondo olok pend chik moko mondo sirikal nyalo bedo ni ywayo omwom mang'eny kuom ji kata tero pesa kuom ji e yore mag services go. Lakini mana manyalo mono sirikal mondo chak tije e yo makare nyalo mana bedo weche ma waluongo ni appropriation bill ma allow the sirikal mondo tim ang'ono o spend. But sani kata ne bedi ni finance bill ni nowit oko, onge gimoro amora manyalo bedo ni government functions otimre nade okethore. In fact, Kenya Kwanza sani gin kar mondo giwach weche manyalo konyowa gi dhi mbele e weche mag kawo osuru kuom jotich matek matiyo ka. Gin koro giwacho ni finance bill ni kok okalo to ni onge pesa mabiro dhi ka CDF, ni onge pesa mabiro dhi chulo junior teachers, JSS teachers, ni onge pesa mabiro dhi e yore mag ang'ono mag thieth gi ang'ono gi puonj. But ok giwachi ni pesa ma jopiny ok dwa notigo en pesa madhi e apise mag ji giwegi, kaka koro apis miwacho ni first lady or the first lady, prime minister, the spouse mar prime minister, mar mar, cabinet, prime CS. Prime secretary. Yes. The spouse mar jalup mar jatend piny. Mar jatend piny. Magi e gik ma ji wacho ni pesa madhi kuondego ni ging'enyie moloyo to onge tich ma pesa go dhi timo ne joma ng'ono mapiny. Mano e weche ma ji wacho ka e. To mogik, mogik okil en ni sama ji odhi go lweny kama mar loko piny, ginyalo bedo ni gi joma dongo, ginyalo bedo ni gi joma tindo, kaka koro jok matindo nitie lweny go. Lakini jok matindo gi bende lweny ma gigoyo sani en riwo kelo lokruok gi lweny mane osego gi jok matimo nade mokalo. Nikech joma omoka gin ne gidil gi jorochere, un nudil gang'o gi dictator Moi. Wan wayudo nyathi Moi e telo ka miluongo ni William Samoei Ruto mosebet kode nyaka ne chak. Koro en bende kaka otayo piny obe nyaka wasiem mondo wakwe.